milionde 10 notiyo ka nyong'o chako bedo gavana nyaka kawuono pok ochulgi. Pok ochule nang'o? Ineno ni gin joma pingo system. Koro in pesa ni ng'ato okete tugo, oweyo gimonego ti, emomiyo wawacho kendo pod abiro nuoyo ni wan chieng' ma gini golnwa structure kaka gidwa chulo ji, wabiro bedo maonge kodgi wach. Nikech adhi kacha tasomo kata somo e simba, piny tindo biro digital, asomo e simba ni anto e oketa idhi chula e kwota mokwongo, kwota mar ariyo kata kwota mar adek. Period. Ang'o momono gi golo gigi? Adwa na nyisi ni jo Kisumu County wase engage go, to gin joma ok winj wach. Gin joma sama pesa biro to chalo ndiek mosebilo remo, kata timo ne ng'ato marach ok lichne. Maurice, ponono ni oket structure bende wacho no chenro makare mar chulo jorak, ponono ni okete to kata